Kaunti nendo ma Migori wadwani moko kuom jopiny koro gie kinde niende sundo mar mondo mi yiene kaka inyalo kete sendo bila e gweng' nendo ma Arombe manendo mayudore kar chung' aluora ma Suna West County ma Migori mabende ogoyo tong' koda piny nendo mar Libamba maendi piny Libamba ma Tanzania ma ibiro kaluwore koda timbe njore mabende osebedo ka koro onjaore gwenge makono kama migosi Chechilo Odhiambo koro omwang' ode koda jopiny mabende osebedo ka koro yware kata ywaruok e wechegi mag lowo ka otwa koda jofwambo yango ni apisas mag obila de bedi ni nitiere machiegni de oreso mwandugi duto mabende koro wang' kaluwore koda ywaruok e wechegi mag lowo ka ojiwo ni ber kata sendo obila bedo machiegni mar mondo mi oganda makono one kaka koro nyalo resore kaluwore koda monj gi lweny ma kinde ka kinde. Have lost at least 500 million on the ground. That is on crops, fruits, various fruits, farms like bean farm, sorghum farm, finger millet, simsim, and pumpkin, as well as watermelon fields were destroyed. What I can remember very well is that 193 bags of maize were burnt in the store and all looted by the same people because they first of all broke into the houses, looted the items before they set whatever they considered useless on fire. I call upon the government to consider this area a very delicate area given the organization of this group. A police station is very necessary in this locality, or a patrol base, at least to curb out these incidents.